kom Martin piny Kenya makoro wuok achiel kachiel kadhi goyo ombulu. Wacho kanyo ni ng'ama odong' mapok waneno en Profesa George Lushiri Wajakoya mochung' kanyo gi duond burano mar Agano Party. Mochung' kanyo gi duond burano mar Roots Party okinyi ma kawuono. Warito neno ni odhi bedo e yo machalo nade. Lushiri Wajakoya dhi goyo ombulu mano ka nitiere kanyo e kaunti ma Kakamega. Wadhi kele mana achiel kachiel Ramogi TV. Mago weche makoro nyakwa Ramogi Jwang' ochako kendo wuoth ochomo Old Kibra. Wadhi bedo kodi mana e Ramogi TV mondo mi wakelni weche goduto kaka biro. Dakika 9 kende nyakwa Ramogi Jwang' mondo rom saa 4 mar okinyi. Mano e kinde mane wakoni kanyo ni Raila Odinga dhi wuok kendo dhi molo nyaka e kar luto ombulu mare. En achiel kuom jo Kenya ma wuok oko. Nyaka sani weche mantiere kwa orango kota Rubin kuonde mwaseneno kanyo arita kwe chalo nade. Nyakwa Ramogi Jwang' nyaka sani en mana paronu ni yiero osechopo. Ok no kayo machiegni wantiere ka achiel kachiel are okinyi sa 10 nyaka sani wan kodi sa 10 kana ko waneno kanyo ni koromo kanyo sa 4 mar okinyi Raila Odinga dhi luto ombulu mare. Dakika 10 kowuok sani idhi time yo machalo nade. Wan kodi mana achiel kachiel ibed kod ng'eyo ni jochung' meki, jochung' ma idwaro, jochung' ma dier ni ne ombulu gintiere kar kanyo. Ng'anyo mawuok ka gi kacha arita kwe isingonwa e yo machalo nade ni gidhi bedo kanye. Mago duto wadhi kelo ni mana achiel kachiel e Ramogi TV. Wan gi jochung' mopogore opogore kendo nyaka sani ang' wayuda thuolo mar twak kodu e Ramogi TV. Ineno kanyo mago nyamburko mage kawuok dalane kanyo ma Karen chomo Old Kibra Primary School. Kama bende en gi historia malach. Ni mare gwenge makamago nobedo jaod bura e thuolo malach ahinya mohewo kata higni 20. Bende nyakwa Ramogi Jwang' ka entiere kanyo kendo yudo thuolo mar bedo kendo kelo lokruoge mopogore opogore ka entiere e od bura. E thuolo no duto kane wuok kanyo kodhi laro komno Martin piny Kenya ma bende nobedo kanyo ka en achiel kuom jogo manokedo ne bedo kod duond buche mathoth pacho ka miluongo ni multi-party mano higano mar 1991 nyakwa Ramogi Jwang' 92 kanyo bende ka ikelo duond buche mathoth e piny Kenya mane telono mar mosenindo jatend piny Kenya mar 2 mano Daniel Torotich Arap Moi. Wacho ni Daniel Torotich Arap Moi ma bende ne osenindo. Kasani bende warango kanyo ni thuolo ni duto telo osebedo yo machalo nade e yiero mar higni mar 2007 ne entiere e ng'wech mar laro komno mar tend piny Kenya. Ne okawe yo machalo nade. Mane yiero ma osebedo gi liet ahinya piny Kenya e historia marwa. Kendo ka warango yiero machielo mane odonje. Wacho ni ng'wech ma kamano chako kinde mage. Ng'wech mar Raila Odinga